Timar od bura mochung'ne weche ma oko dhi nyime kod goyo kogno jombetre mogwel. Odiochieng' ma kawuono komiti no odayo dhog jambetre mogwel e riwruok mar piny mangima e weche mag somo ngire Peter Ngure, George Orena mar piny Ethiopia, Colonel Shem Amadi mar piny DRC, kaachiel gi Jeremy Ndola mar Sudan ma milambo. Chenro mar piedho jombetre mogwel dhi timore kendo chieng' wuok tich juma manyien. Chris Owino miyo waler. E odiochieng' mar ang'wen mar goyo kogno jombetre mogwel kod komiti mar od bura mochung'ne weche ma oko, jambetre mogwel e piny Ethiopia George Orena odok ne chenro mar piny owacho mar tero obila 1,000 ma pacho kae e piny Haiti. I, George Morara Orena, do swear that the information I shall give before this departmental committee ka odwoko penjo e nyim komiti mar od bura ma otelne kod Nelson Koech, Orena oyango ni Prime Minister mar piny Haiti emane ochwalo kwayo ne riwruok mar piny mangima United Nations ka okwayo jokanyo mag United Nations mondo okonygi kod obila e nyayo kwe e piny Haiti. The Prime Minister then followed up that request with direct approaches to a number of African leaders, including the President of the Republic of Kenya. And out of those discussions, then a number of countries indicated their willingness to consider the request that was made by the Prime Minister of Haiti, and which enjoys the support of the Haitian government in whole. Orena kata kamano olero ni chenro matero apisas mag obila ma pacho kae e piny Haiti biro mana timore bang' od bura puodho paro makamano. Orena bende okwayo piny Kenya mondo osom rieko kowuok e piny Ethiopia e wi reso kambi maduong' mar ndeke ma pacho kae Kenya Airways masani mulo e chonge kaluwore gi lal e ohala mage. Orena wacho ni kambi maduong' mar ndeke mar piny Ethiopia osebedo katimo maber kaluwore ni sirikal mar piny Ethiopia okawo ting' duto mar kambi no. Our economies are structured differently. That's one. We have a free market economy in Kenya, which is not what obtains in Ethiopia. Theirs is more centralized control, with government playing a key role. And that's why Ethiopian Airlines, that is fully owned by government, is able to perform in the manner that it has been performing underwritten by government. Komiti mar Koech bende ogoyo kogno jambetre mogwel e riwruok mar piny mangima e weche mag somo UNESCO, Professor Peter Ngure. The authors of the funding model have come in a big way, and the advantage of it is they are supporting the students by offering scholarships, but they are also passing some responsibility to the student himself or herself by offering loans, which the students will pay upon graduation, and they are also not excluding the parent or the guardian or the sponsor, so they also have a portion to contribute. It's very well thought out, it is collaborative. Jambetre mogwel e piny DRC Colonel Shem Amadi kod nyawadgi mar piny Sudan ma milambo Jeremy Ndola bende odadhogi kod komitino. Subject to your approval, I promise I'll do everything possible to make sure that the aspirations of the Kenyans, the dictates in Foreign Service Act, and the guidelines in the foreign policy of the Republic of Kenya and other instruments of this country, I'll make sure that they are fulfilled. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.